ndio utapata uongozi. Bang' show mar Mombasa chakore ayanga johala jopur kaachiel gi jopith koni ok gimor kata matin gi kwan manok mar jogo mayuore show ma higani kipimo gi higni mosekalo. To kaka jafwamb weche mar Mombasa George okoleronwa, giywak ni uma mar dhi e show medo mana dok chien kipimo kod kinde mosekalo, omiyo gidwa ni okang' okaw mapiyo mar chiero chenro mamoko matinde ojwang'. E odiechieng' mar ariyo, show ma Mombasa ne odhi nyime. Obedo ni kwan jogo manyiso mwandu kod chenro mopogore ne nitiere kar romo, kwan jopiny mane oyuoro to ne pod ni piny. Luoro mantiere ni kinde mabiro, wach show kidek podho ka diponi ok bi kawo okang' mapiyo mar lombo jopiny dhi e kuonde ma kamago. Machalo kaka jo wildlife mane kelo live animals, lee mangima. Sani koro kelo mna lee moko ni simba moro mar mabati molosi. Gig carvings moko mane kuonde ma Wakamba uso to gigo ok nyal kelo jopiny so. Ji nyalo gombo ni jowi mangima kata gimoro mangima gima live. Stoni duong' nyakete kata mana lie. To yuajo mang'eny jo to yes ke ni ko paro no. Dai be ne ane ma anyalo advice gi. Sani ngima odhi malo kendo nyithi skule mwanene soka. Jo madongo ok bi nikech kidhi e gate tido ka gate jo SK oketo bei malo. To ngima boingo ji dwaro gate siling 300 gi wiye kuom ng'ama ng'ongo. Samoro in gi nyithindo kinyal kelo gi nusin gi ji ang'wen e family. Wang'ni show ber ahinya uso ni piny. Jonyuol ywak ni gionge pesa gitero nyithindo skul. Koro pesa onge koro uso ni piny. Dhano bok ng'eny show ji ok ng'eny ahinya kaka years mosekadho gi. Moko kuom funde to kone gi mor gi orage manyocha giyudo mar gedo to kod duso udi e show no ma Mombasa. Kaka sani anane department mar bao kendo an ma loso picket fence mineno gi kaachiel gi boards ma timia murals go. Koro na kwayo jowetewa mantie kata ntionagi kata kabinde mamoko be ni tich mar juakali en tich monego bed ni imiyo nyathini nafas mondo time. Gitem mondo giinwa sekta mar SK malo mondo jopiny obi one gigo manyalo medo gi dhano som pur, dhano som yore mang'eny. Shoka ma onego days moko nego ket ne ji odonj nono, e ka show nyalo pong spending nyalo spend kose donjo. Kata kamano, moko kuom jo ohala to ne onyiso geno ni kwan no kidek medore giko juma ni. Ma gikoni en nikech show ne oyawe kor juma ka oganda mathoth ni e tije ka jopuonjre bende ni e school. Bado tunatamani kama vile zamani kitambo kidogo watu walikuwa nakuja kwa wingi. Ingawaji tunaona watu wanaanza kufurika kidogo kidogo, lakini si kwa kasi kama vile tulikuwa tunatarajia. Niseme ni vile show sasa ndio inaanza. But siku ya wazazi ni kuanzia kama hizi vitu nauzia sana wazazi. Kuanzia kesho, Friday, Saturday, Sunday. Ne watimo limbe kibanda mar Kemri matimo nonro mar thieth. Kae, gikoni achiel kuom nonro masani gitimo, en rango kaka ginyalo loso yedhe e pacho ka, mar gayo muom tandawuoya ma piny owacho tiyo godo e waro yedhe kowuok e pinje maoko. 80 to 90% of drugs that are being used, of pharmaceuticals used in Kenya, are imported. This is not a good state of affairs because it's not sustainable. And again, we have to put in a lot of foreign exchange to be able to import these particular medications. So here, we are working in Kenya to see that we can save the country from that. Wendo moyedhi e show makawuono ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua makoni nyasi mane obagi e pacho ka mar weche lokruok mag kor lwasi ni uting'o nying Kenya malo. Viongozi wote katika bara la Afrika wamemtambua Rais William Ruto kama kiongozi ambaye anaweza ongoza Afrika. Kwa hivyo wale wetu hapa wachache walikuwa hamtambui Rais William Ruto kama kiongozi wa Kenya, wanatakiwa wajiulize maswali. Jo ohala mochopo show ma Mombasa ywak ni kwan jong'iewo chal ni pod ni piny, omiyo gidwa ni piny owacho oketie maino mar neno ni giketo chenro mag lombo jogo mabiro e show mondo miyo handgi odhi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Chenro mapile nyochung' e kambi maloso tiles mag udi mar